Machiegni kendo nyakwara mogi wadhi nyime gi weche manyien mag ratil. Piny owacho kokalo kuom jatend piny William Ruto oyangone maromo bilion 18 seor kaka omenda mag somo ne tam mar adek makoro ichako e jumani. Mabiro e kinde ma kata kamano riwruok mar jopuonj sekondar koni omenda no pod onge e aguche mag bengi mag sikunde ka jopuonjre to ikore mar yawo sikunde ayanga. Judith Omondi nigi ler mathoth ewi wachni. Mana gi seche to skunde yawo, ywaruok pod nitie ewi omenda mag somo ma owinjo ne skunde e kinde ma jopuonjre to winjo donj kendo ikre ne piny madongo e pachoka. Jatend piny William Ruto e kinde nyasi mar alame kanisa AIC Makutano e kaunti ma Taita Taveta oyango ni maromo bilion 18 ochwal juma mokalo e skunde duto ma pachoka mag piny owacho motelo ne yepo, kendo kaluwore kod Ruto ma en omenda mar chwalo somo e tamni mar adek. Pesa ya kusomesha watoto wetu wa third term bilioni 18. Wiki iliyopita tulituma hiyo pesa, tayari iko shuleni. Watoto wakifika shuleni kesho watakutana na pesa kule shuleni. Kwa hivyo wale wanaongea maneno ya porojo ya kusema iko madeni shuleni, mimi nataka niwapashe habari. Muko behind schedule, my friends. Information yenu imechelewa. Pesa ya kusomesha watoto yetu bilioni 18 tayari iko shuleni. Weche mag Ruto gi ose kod telo mar riwruok mar Kupet makoni nyaka sani onge japuonj maduong' mar skul ma oseyango ni bengi mar skunde ni kod pesa. Jalup jagoro mar Kupet Moses Nturima ma twak kodwa koni nyaka ne higa chakre sirkal okosebedo ka oro omenda duto madwarore kanyaka sani e tam mar adek ma owinjo atamalo 20, tama okuongo kod mar ariyo pod skunde bandho gope. For the first term, the government has released only 6,577. Second term, they have released about 4,852 when they were supposed to release about 6,673. There is a rumor that about 3,000 Kenya shillings have been released to schools, but our sports check from the principals, the money has not hit the account. Kakoro gikoni nyaka jonyuol dogi ofuko mar chulo somo mag nyithindgi. No, our course of action is to ask the parents to prepare to pay for the education of the learners, because the current government has no intention to finance education. Paro makata kamano, moko kuom jonyuol koni nyalo bedo matek ahinya to e kinde ma skunde orido ni nyaka tiek omenda mar somo e ka japuonjre doki e skul. Kata ka nyathi obiro nyanyuol okwayo, kata ni miye 1 week lwedo ok romre, ang' wakwa jotelo mag skunde mondo wewa nyithiwa mondo obed e skul. Wanyalo miyo nyithindo otel gimoro, to kamano to wanyalo medo gimoro. Samoro itiyo gi fare, imiyo nyathi fare odhi skul, kendo kiny idwa ni yor fare mondo yor fare moduogo, ogochoni ni oriembe skul mondo yor fare moduogo kama kendo mondo chako ginene. Koro en gima wanene pek. Koro jopuonj be mondo elewa tu gima timre ni sani rem nitiere matin ma yudre ni kodhi gi matin to weyo tim somo kojo mbeleni kik riem nyathi kamano. Mane gima dwa kwa. Kaluwore gi chike mag migawo mar somo, tama okuongo winjo atamalo 50 mar omenda mag somo, atamalo 30 e tam mar ariyo, ka e tam mar adek atamalo 20 ma odong' bende owinjor. Judith Omondi, Ramogi TV.